2023 wadhi e parliament all along. By then, the chair of budget Ndindi Nyoro, 4.2 billion nobedo allocated. Manyaka sani wapenjore kaka UHC staff. Pesa no dhi kanye. Kore momiyo wan wabago ng'anyo. Chako January nyaka kawuono, every Tuesday, wan e boma Nairobi. To wabro visit Afya House again and again every Tuesday. Kata nyoro ne wanti. Wang'eyo maber ni next week idhi som budget. To gima wadwaro kaluwore gi waseoro ni iluongo ni message machuok. UHC staff 8,000 oseoro ni the ng'at ma ochung' ni budget committee, that is Samatandi. That is an MP of Alego Usonga. Wan wakwaye gi muolo ni o allocate pesa no. Health committee chair Dr. Nyikal. Mano en daktari kaka wan. Kupo ni owinjo gima wachone. Wan wadwaro mana 4.2 billion for confirmation to permanent and pensionable. Then thereafter, ntie gimiluongo ni gratuity. Every UHC mora ma sani tiyo. Iwacho ni ka ibedo employed for a certain period, nyaka chuli gratitude. Mane labor laws wacho kamano. Gratitude ni en pesa michuli kise work for long. Yeah. Then gikone timi is like a lump sum. Yes. Exactly. Yes. Koro UHC ni osebedo gi weche mang'eny ma podi watemo kaka ineno payroll nitie gimiluongo ni NSSF. NSSF ni en pesa ming'adi each and every month. To pesa ni seche mong'ade onego bed no odhi kan moro ma chieng' ma iritacha obro bedo kaka pension. To pesa ni ing'ade every month. Ma nyicha all the UHC ose visit NSSF buildings. Gipenjore ni pesa ni dhi kanye. Ing'ade each and every month, but is not being remitted anywhere. Koro kwang'eyo kamodhiye. Ineno. Koro